Ogai mar doho Martha Koome oseobila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo makwedo paro mar chik mar omenda 2024. Koome okoni jo Kenya nitiere kod ratiro mar bago ng'anyo mamuol ka osingo ni doho dhi timo duto mano ni ji mano obila rocho ratich oyudo ratiro margi. Kotiyo mos na joma nowito wedegi e kinde ng'anyo kod ji mano oyudo hinyruok. Ogai mar doho nonyiso tendo obila mondo mi oketo okenge makoro biro neno ni obila otiyo kaluwore kod chik kata mana e kinde makoro imako ji ma ichich ni noketho chike mathurka. Of this nation rest in peace. May their lives rest in peace. We should not witness cases of excessive use of force that threaten the lives of peaceful and unharmed protesters. We cannot, for us, judges and judicial officers, envisage anybody taking law into their own hands and taking away a life. Those who are the perpetrators must be charged and prosecuted in accordance with the law. The police service also to come up with a policy on the decision to arrest and decision to charge. It should not be arbitrary.